wuoyo owacho apani kamano kaka wacho ni chal ka gima mbaka mar usuru ni kaka jatendi notemo kata president notemo buke joma mokalo chien kano wacho ni buche ma Azimio bedoge joma osebedo ka kwepo usuru ema siroge dibed ni ma en mbaka ma onyiedhore mar golo maino weche mamulo gada jo Kenya machalo weche mag school fees nengo mar ngemo idho malo. Ing'eni wang'eyo maber kendo wang'e status kaka ji ntie. Wang'e ni gik moko bechgi ni kana wakao government mogo ni almost to 30. Sani mogo osedok piny. Ing'eni nyaki change tactics. Odok piny gadi. Nyaki change strategy. Omulo dok piny gadi. Ini nyombo sani ing'eni luore ing'eni nyiewo ga hostess. Hostess nyiewo 400. To wan mwanyiewo mogo. Wan kaka hustlers mwanyiewo mogo. The last time mana nyiewo mogo. Na nyiewo mogo almost 180. Koro nyiso niya. Osedok piny. Koro nyiso niya. Ichange strategy. Strategy mi change ni wan wacho ni wada ng'iyo gimiluongo ni production. Mane miyo sani mbolea nose kaka no chiko jo piny ni mbolea biro. Mbolea sani dhi mi farmers nikech nyiwa seri ndiko jo farmers te ma jo farmers dhi kawo mbolea gi ipuro. Within 6 months kata 1 year. Ing'eni sani nitie gima wacho ni ivumilia nitie seche ma mogo no dhi dok kata mana siling 50. Koro giling mos, ni tactics mwatiyo go ni opogore gi gin gidwaro subsidy mane gidwaro ma giwuondo ji ni mogo 100 cha. En ti joma ne go ohala gi subsidy ni. Koro giwewa mos. Lakini siasa mar taxes, awinjo ko wacho luongo muma, we uru tiyo gi nying Nyasaye marach. Ing'eni ko wacho ni mama ngina nyathi kich, kada amba nyathi kich lakini achulo zuru. Ing'eni nitie level mag gigo opogore. Koro ing'eni kichako tetea ne mama ngina onge ng'ama go mama ngina. Bank mar NCBA gi NIC kan choriwore ncha gi yepo ushuru manya gisendiko barua ni giyie chulo gichulo make areno ndiko ne gi barua nitie chik mano chiwo thuolo gi kinde no matimo kamano nitie chik mane giketho chik chik mane giketho ne giketho chik mane miyo ke areno ndiko ne gi barua ni kaluwore gi agreement mano timo nikech ne gin gi protection no nitie kaka no gibedo protected gi government mokalo cha. Lakini kano sendikni gi barua, negi magindiko barua nigi dhi chulo pesa no, ma pesa no dhi donjo kamoro, dhi konyo kamachielo. Koro, okango gino were gigo ne pako joma oseloso, joma nigi pesa, joma nigi mwandu, mopog almost 30% mar Kenya ka. Gitim niya, jogi jite romre, obed ng'ama ni piny kacha, ng'ama ni malo, ni piny. Koro wanwange ni cartels gi. Kono seriwore, negi dhi fight back. Owacho ni koro Ruto nyaka wuogi, an ing'e nitie siasa moko ma nche nyiso okang' ka ni mago pimo liet moko wang' kata od lum. Ing'eyo, nyaka kik uwuondo jopiny. Ni uwuondo jopiny ni, ere iluongo ni the recourse in law. Ere sheria mudi tiyogo mar donje state house. Ere gimudi tiyogo nikech Kenya ka orit gi chik. Koro, kwago siasa, ni wachako siasa ma 2027, wache ni wago siasa ma 2027, lakini kikwati gi jakom marach, we misuse jowa, ni wuondo jowa ntie ga revolution moro, mago siasa maonge. Erokamano. Donge 2019 kane maja mar bengi ariyo mewacho go ne nitiere CS ma gi kinde no ne ndiro tich. To chiko yie ne gimilo ni waiver, tax waiver. Koso chiko ko yie. Chiko yie. Lakini wano ko watamo. But ne operate within the confines mag law. Koro onge chik mano keth gi kinde no. Kano migi waiver, mane manyisi no kano migi waiver, mano ne protection mar government machielo cha. To government masani Kenya Kwanza wacho ni onge waiver. Waiver no wagolo oko. Okay. Erokamano. An